wadhi mbele gi weche manyien. Jumbe ariyo nyaka ne piny maduong' mar klas mar 12 mar KCSE chakre pacho kae. Kwan jogo ma imako gi obila ka itudo gi nek kata gi kuo mar penjgo medo mana dhi malo. Mabiro kinde ma jatend migawo mar somo Julius Ogamba oseyo joma dongo kuom donjore e penj mar jopuonjre ka koro singo kawo okang' mager mar chik na jogo ma idhi yudi kod ketho mag kwalo penjgo. Kuo mar penj koro en midhiero ma okwako penj mar KCSE mano chakore jumbe ariyo mokadho ka kwan oganda ma medo maki kaluwore gi kuo mar penjno medo idho kaka wuone kaunti ma Kisii. Apisa 19 ma ochung' ne penjgo ne omaki bang' kano yori gi simbe mag ong'we yamo marom 34 mane itiyo godo e kwalo penj mar biology kod somo mar din. Mtihani inaendelea mzuri ila tu jana katika shule ya Kebabe zilipatikana simu 3 za rununu katika darasa ya mtihani wakati wa exam ya biolojia, na hizo zikachukuliwa na wale supervisors wale wa multi agency team walikuwa hapo karibu. Hii ni center ambayo ni mojawapo ya ile centers tulikuwa tumeidentify kuwa zinaweza kuwa na changamoto za kufanya zile malpractices. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba kawuoyo kuo mag penj ma osebedo kadhi mbele go e pacho kae ogolo siem ne jogo madongo madonje kuo penj mar klas 12 no madhi mbele kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multi-sectoral team that is very, very alert. County Masiaya, jopuonja 13 nyomaki e skul manyamnini ya secondary mantiere game ya la banka na yodi ka gitemo konyo jopuonjre kwalo penjgo ne ochwal gi doho tich ariyo kendo no wegi thuolo gi rambun ma siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho manosomnegi. E kaunti ma Kisumu, e skul ma Menara Academy, jopuonja 5 no ndhi bang' yudo gi ketho mar goyo picha kendo keyo otese mag penj. E kaunti ma Homa Bay, jopuonja 10 no omaki e skul sekondar ma Pala Masogo e kar chung'o bura ma Homa Bay Town ka itudo gi kuo mar penjno. E kaunti ma Garissa, e skul sekondar ma Hia, apisa marito penjgo nojuko japuonjre moro gi simbo ong'we yamo mane chich nodwa kwalo go penj mar Islamic Religious Education Paper 1. E kaunti ma Baringo, e skul ma St. Mary's Secondar, japuonjre achiel no omaki bang' yude gi simu mar kido mar Nokia mano pando e bimbene mano chano kwalo godo penj mar CRE Paper 1. E kaunti ma Nandi, japuonjre achiel e skul sekondar ma Kami May Mixed no joke ka ogoyo picha penj mar CRE kendo okete mbui. Timbe maundu machalo kaka nek bende usenene mo kuom skunde kinde ma piny no dhi mbele ka skul sekondar ma Shiners Boys e kaunti ma Nakuru. Obila osendiache ji 4 ma itudo gi nek mar japuonjre moro mano owinjo tim penj maduong' mar KCSE no. Japuonjre no wito ngimane bang' jowete gi chwe gi pala ka japuonjre machielo towe gi hinyruok. Penjgo osebedo ka ikwalo ahinya ka itiyo gi simbo ong'we yamo ma ichwalo e tipo mag penjgo ka moko bende itiyo gi otese ma ogo chapa mag penjgo.